Jotelo mag siasa mawuok dho wadh nam chumbi ojiw mondo obi kanyakla e lwenj kedo kod yedhe ma mero ji. Ka giloso e kinde yudo chiemo modhiambo mar din Islam miluongo ni iftar, Seneta mogwel Miraj Abdullahi okone nywakone kendo kod kedo kod yedhe mamero ji yorno makende mabiro tieko wachno. Seneta ma Kwale Boy Juma Boy okone sirikal mondo oket maino kendo omed kaso motegno kedo kod yedhe mamero ji e alworago. Sisi kina Miraji, sisi ndio watoto wetu wanaokufa, si watoto wa Rigathi Gachagua, sio watoto wa William Samoei Ruto. Naomba tuwachaneni na malumbano kwenye majukwaa ya kisiasa, tushirikiane ili tuweze kukabiliana na masuala ya mihadarati. Tangu tujikwamue kutoka kwenye minyororo ya mbepari, tumekuwa tukiimba nyimbo ya marginalized communities, but counties are here. Pesa zinapeanwa kwenye gatuzi. Let us prioritize kufanya miradi ambayo itatuondosha sisi jamii za pwani katika umaskini. Rais wetu ametuambia he is not going to fund consumption but atafund production. Faida yake tumeanza kuona leo, maelfu na maelfu ya mayatima wasiojiweza, wakongwe wanasaidiwa na serikali hii kuliko wakati wowote ule. Kiongozi akachaguliwa rais, gavana akachaguliwa, mbunge akachaguliwa na maseneta. Iliyobakia ni sisi viongozi tuungane, tuwe pamoja, tuweze kuendeleza makaunti zetu na serikali zetu.